Mbalariany duto e imbo mar piny Kenya oserem luwo chike matayo ndiko dhoudi mopogore opogore kama na mbalariany 11 kende pacho ka ema koro ni kod kikruok makare mar oganda mawuok e dhoudi mopogore. Ma en kalore kod lipot mogol kod duol mochung'ne kelo kwe kod riwo wi oganda e pacho ka mano NCIC mawacho ni mbalariany duto mag sirikal bende pok ochopo kare chiwo thuolo moromo ne joma nigi ng'ol kaka chik dwaro. Thoth mbalariany mag sirikal koriseyo kuom rem chopo kare kwan mar kik oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Lipot mar NCIC lero ni mana mbalariany 11 kende mag sirikal emochopo kare dwaro mar chik mar NCIC mar 7 kare mar 2 malero ni oganda mawuok e dhot achiel ok onego kaw thuolo mohewo 33.3 kaka jotich e mbalariany mag sirikal. Mbalariany duto mantiere imbo mar Kenya orem chopo kare dwaro makamano kamoting'o Maseno mani kod jotije 1,056. E kwanno joluo gin 664 ma en 62.8. Iluwo gi machiegni kod jowaluya ma gin 218 e 20%. Mbalariany marongo bende ni kod kwan mamalo mar joluo ma gin 297 mana 72.6. Tomboya bende taya makamano menyo ka kuom jotije 94 58 ma en 61.7 gin joluo kiluwe mabor kod oganda jowaluya ma gin 12 e 12. Mbalariany ma Kisii kod Moi bende ndiko kwan mamalo mar jodhok achiel ataro mar chik. Kisii ndiko jo Kisii 379 66.7. Kaito jolang'o 55 ma en 9. Mbalariany ma Moi ni kod jolang'o 1461 ma en 62.9. Kaito jowaluya 286 ma en 12. Jotich duto e mbalariany no gin 2,324. NCIC kata kamano puoyo mbalariany 11 motimo maber e kik oganda mawuok e dhoudi mopogore e thuolo mag tije. Mbalariany ma Embu otelo listino ka kuom jotije 424 jo-Kikuyu gin 98 mochung'ne 23.1. Multimedia University luwe kod jotije 386 kaka bila motelo gido kuche ma gin 92 e 23.8. Egerton ni kod jotije 1,305 okuche gin 333 e 25. Mbalariany ma Nairobi bende ni kama ber ka kuom jotije 4,000 gi wiye okuche gin 979 mana 28.6 e kin mamoko. NCIC lero ni moko kuom midhiero mamono mbalariany chopo dwaro makamano en kaloro ni moko kuomgi nitiere chuny pinje ma dhok achiel thothie. Jotije moko bende ringo dhi pacho ka gichiegni rutaya ka moko kuom kuonde tiegruok gi noyudo jotije mane nitiere thuolo ma gin ni e colleges kendo dhi kodgi nyime. 8 dominant groups, communities actually have close to 90% of all the jobs in our parastatals. Now, let me ask you something, is that really fair? In the spirit of our law, you are somebody who comes from marginalized communities. You've really struggled to come this far, and then you try to get a job, and this is the reality that we have. 8 communities control close to 90% of jobs here, and 90% of a trillion Kenya shillings in the Zangabi. NCIC ochiwo paro mondo chuga put makende mabiro keto maino neno kabila duto e pacho ka yudo thuolo mar tiyo e mbalariany mag sirikal gi kembe mamoko. Kamano bende opira oduoko korka komison mochung'ne rango kit chwech kod thuolo mag joma ng'aw mondo ne ni joma nigi ng'olo 105 mag thuolo mag tije kaka chik dwaro. Wadhi nyime kama riwruog jodolo mar kanisa jokopere onyiso chal marach mar piny Kenya